He is praying that Will Smith wins. Like, please, Lord. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your mouth. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your mouth. I'm going to, okay? Okay. That was a greatest night in the history of television. Okay. Oya orenyo Ramogi Joan kamora mora ma intiere mana tipo ma isineno kanyo mane tipo ma chakono twako kinyi makawuono ka twak ma wabago kawuono en mana mbaka ma wadagoyo kodi kamora mora ma intiere. Thuon wach makawuono en ni be ditug lweny ne hera. Bende hera nyalo miyo itug lweny. Nikech jaodi jahera mari otimne gima chalo nade. Nyakwa Ramogi Joan kiyudo wakacha wantie achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV kendo wantiere e mbui marwa mar Facebook kanyo kachiel koda Twitter. Wasepenji penjo kanyo be ditug lweny ne hera. Mana tipo ma isewinjo kanyo ada winjo pat jowa duto. Kendo etwak makawuono wanyaka gi wendo mantiere studio ma Kisumo mano Wini Wadera. Ang'o konwa mathoth ewi video machalo koda mano embang'eno osenene kendo wach mano otimore kanyo e kar chiwo mich mag Oscars mane otimore thuolo mane juma makoro watieko ni mane gima ne obedo wach matek ahinya odiochieng' makawuono. Ineno kita thelo ma apart moringo kanyo mana kunyalo miwa pachu kotenore gi twako kinyi makawuono mano apart mano chiw kanyo gi Will Smith ne nyawari mano Chris Rock mana kwanyalo mana chako gi kanyo wawinj pachu e studio ka mondi kapok wadhi oko ka unen mana mbaka Nyakwa Ramogi Joan anti ka gi Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor kate wadhi nyaka kaunti ma Kisumo bende watudore kodgi koro achaka gi ka. Kora penjo mi penjo no kipenjo ni bende dwa tug lweny mano koro wa react video koso wachaka ne gi video ni. Okay. Gi video koso Joyce nda chaka Sharon ko kamba twar pacha okete komwalie tero mano kalore koda video no an kaka miyo inyo ka Chris Rock kana loso ne ewi Jada ng'e no loso ewi wiye to Jada bende inyo ntiere koda chiedh nade mongere gi dongere kaka alopecia. Alopecia no en hair loss, en midekre mikelo gi lal mar yie wich. Koro kano chiwo kata mana inyalo bedo ni en omiyo ji nyiero kata en comedian manero Chris Rock. Kata kamano wach mano wacho makamano nok ber. To bende gini wach ma bende gwenya. Este ma bende no wacho kata mana comedy kata no miyo ji nyiero makamano. Jaod Jada ma en Will Smith. Nano ka nyiero kanyo. Koro bang'e keni nano ka Jada owacho ni iros neno kaka norol oloko kite oloko kido nyadichiel tema samoro nong'ieto acho ni awe adhi to nacho ni notimo maber andas gi kora an be kaponi kata an gi chuora manyalo timo na kamano an joka mor koro mano nyamedi med gi mor ahinya ka utung kendo med hera ne anyalo wacho ni korka kanyo wach mane nitie kanyo nena wach ma opogore nikech ka irango inya wacho ni en ng'ama nyamiyo nyiero ni miyo nyiero nyaka kiwango machalo kama kitieko kar kanyo to kiwango machielo mar miyo nyiero rumo nyalo bedo ni nokalo kiwango nikech kaluore gi jibo opogore nitiere mana kaka Sharon osewacho ni Jada nitiere koda wanyalo wacho ni en tuo moro maponono miyo wiye ng'wedore kata yier wiye ng'wedore kendo onge yier wich gino momiyo entiere kaka entiere to nyalo bedo ni e kinde mane Chris Rock kata chiwo anyiero makamano kotiyo koda jaoda Will Smith kaka ranyisi nyalo bedo ni nitiere kumano mulo ka ochuoyo Will Smith kendo kaka Jada bende noloko kite to gino odhi ochuoyo chuny Will Smith matindo wacho ni ok inyal bedo ni imiyo ji nyiero ka iwacho gik moko ewi ewi jaoda ji nyiero to gino to donjo na marach omiyo nowuok kacha wacho ni kae to nyaka inyalo wacho ni o protect kata orito jaode ok nyalo kwinyo jaoda to antiere kae ndi ochung bo wuotho odhi nyaka kacha
obaye ga apadno be uneno kaka ger nyakwara mogeja mana pat makata an komia apa ni piwanga nyarengni tani kle fast ka pokere no kati penjo kata penjo more ina pat makamano Chris Rock doko geno no dhi yuda pat nikech en kano neno ka Will Smith mole dhi kata mne podium kacha en no tani Will Smith dwaro kata mna nyise gimore ite kata mna nango emne kata neno kano chung tucho ni obiro we kata mano Sharon ka achiel koda Cleofa bingeni seche moko kata Kenya ka kineno kata seche moko atimore ga ni ng'ato kata ka nitie podium kacha kwaneno ga kata ka jiwer jomoko chunga malo to biro to dio ni kata pesa more lweti seche moko no paro kata ni idwa dina pesa moro to kara apate mi bae godo aneno ni nen kare ahinya Will Smith chung mar mondo mi orit jaode mana wach ma watu wake ukinyi makawuono nyakwara monge jongo dhi nyaka county ma Kisumu wendo wa en Winnie Wadera nyamana kono wani nyaka sani Kisumu chio nade kaito etwako ukinyi makawuono inyalo miyowa mana pachi video mana ma watugo ng'eni senene kama ne Will Smith ochiwa part ne Chris Rock manyamiyo mana pachi kaka ng'ama miyo gima kamano kotimore en nade wachak mana kanyo mondo nyalo mana uluri ni nyakwara moga jwang ni Winnie ten ng'a to timango Kisumu machiegni Erokamano Cleophas kod team marwa mantie Nairobi agoro kamano kuom thuolo mar biro ka to ginyinga iluonga ni Winnie Wadera an nyara lego moda Kisumu ka atimo chenro mopogore Kisumu ka to amor moda bi alosie wach mar weche hera kod lwenje mag hera gima ng'ato nyalo timo gima ber timo kata mok ber timo kod gik molungo ni boundaries kumonego bed nwa chopi to aneno ka gima notimore weekend mokalo mar Chris Rock kod Will Smith no nyiso ni wan kaka oganda wan kod mirima mokunore to naneno ka min gibende nowacho min Will Smith nowacho ni poko neno ka wuode osetimo kamano osegatimo kamano ngimane to naneno ka an napenjora kaka dhano ni nyalo bedo nade ni ng'ato poko bedo gi mirima machalo kamano to en dhano okane kamano en gima malongo ahinya onego bed ni wawene nyithindo thuolo mondo mi kik gikun mirima ahinya nikech ka gikuno to koro timore kaka no timore ne tingeni Oscars en chenro maduong' sana e ngima especially joma timo tuke kata joma ni entertainment industry wanyalo wacho kamano gi dho ngere en chenro maduong' sana ng'ata manitiere industry no gomba mondo bedie koro kanya inyalo weyo mabuothni mamirimbi nenre lela chenro maduong' kamano en gima brach to ni kuop ka in nyathi ne ok yudo thuolo malong'o mar miyo mondo igol mirima koro aneno ka jo fwambo mang'eny bende osechiwo pachgi e wach ni kuom juma nite to ng'eny ji wacho ni Will Smith nok ochwado Chris apart nikech gima ne Chris owacho chieng'no Will Smith osebedo kod mirima mokunore koro aneno ni ok onego bed ni ng'ama dhano bedo gi thuolo mar kuno mirima onego bed ni saya ma gimoro timore to itiekri gi wachno kamano kisudo koro miyo mondo ibed gi horruok moro kata gi dimbruok moro ma kata kichopo kumoro maduong' tok ni koro kanye mabuothni ma igol mirima ni te koro nen gima rach to en gima tango waka koganda nikech ok en mana Will Smith kende wang'eny ma wasebedo ka watemo dimbruok lakini nitie weche mang'eny ma wasebedo ka timrenwa to okwa los maber e wang' sa maber Winnie iwacho ni wuok e gwenge ma Siaya ne waketo pichni gi e mbui kata kendo wach mantiere adama na miyo jo Siaya wacho ka samoro ne okwa miyo thuolo mar loso kendo mar bire wang' joyo mar Ramogi TV mano oyo nikech wan gi jofwambo nyaka e gwenge ma Siaya adama na mi dakika achiel kende mana mondo mi itudri gi Joyce Oduor ugoye sigana maru machuok mana piny mar dakika achiel Joyce kama mana thuolo ni ing'erie gi Winnie Wadera Winnie awinjo poko macho ni wach mbula okwanya wacho kapok waduoke twak ma kawuono kaka thuolo ni wuoyo wach mbula ni gi Joyce Oduor mane studio ka ukinyi masani Joyce Winnie Wadera bula itioga nade ka intiere gwenge ma Kisumu kono wan Nairobi koni wonyo koyo maber Joyce koyo oromo waga koni in benda kiaga kiwacho ga dho ugenya ni kama endi awacho ga anoka nya ugenya inya lego
Do alego ka achiel koda ugenya. Do ugenya ka achiel koda alego nyalo bedo matin ma chal matin. Akata kamano Cleophas wacho dosia ya tek ka oking'iyo godo. Nada keto. Kamano. Asewinjo ka oganda Luo wacho ni Josiaya ok onego bed ni okel Ramogi ka. To adwa ni oganda Luo bed kong'eyo ni Josiaya be gin mana nyithi Ramogi, gin mana nyikwa Ramogi, gibe gin mana joluo. Koro miyo ka be en mana dalawa. Kamano, wini ma dalawa duto kendo kae mwagoye mbaka. Mana kaka isewache kiwuok e kaunti ma Kisumo. Wadaduogo twak to kaune mana mbaka ma wadagoyo. Nitie gino mane otim kanyo to koro kawuono akonyora gi nyidendi adek. Ka gima kamano timore ni jahera ni kata jaodi ochung' malo kendo otemo geng'o wasigu mabiro iri. In kaka wini inyalo kawe yo machalo nade? Kaka anyalo yudo wich kuot maduong' sana nikech aneno kamano ok otang'o horuok. Kisebedo ng'ama duong' to nyaka ipuonjri dimbori, nyaka ipuonjri horuok, ng'eyo gima onego itim sama chal nade. Koro an ok anyal yudo mor, lakini kwadok e bedo dhano kaka ng'ama miyo, kata ng'ama nyako, kata ng'ama dhako, wan ga gi mor moro sama waneno ka jaherawa gorenwa kata chung' malo to kwero jok matemo donjonwa mok ber. Nitie mor moro mantie kata ilo moro mantie kuom ng'ama nyako ka ineno ka jahera ni ochung' kodi matek to teteani. Koro en gima ber, lakini kiduogo kuom ritruok kaka professional, mano nyalo miya wich kuot nikech ok otang'o dimbruok. Nitie kaka iloso ga weche mopogore gi kawo chike lweti. Ing'eni sama igo wadu ikawo chike lweti. Nitie kaka inyalo los wach mopogore gi kawo chike lweti. Mana kamano bende adakelo Sharon bende kore twak. Un gi paro mopogore kod Wini. Onyalo bedo nade koro ka uroma gi Wini mondo wach mara tugo lweny gi kajahera ni kata tugo lweny nikech hera e kindegi. Awinjo ing'eni Cleophas awinjo ka Wini wacho ni kaponi dina bed ni en jada mano dino oyudo wich kuot. Anto kora to wich kuot jowadu. Mano ing'eni jomoko nyaka iket kargi. Ing'eni parnegi kata ging'eyo nikech ng'ato in masa mokuodo wi sama koro wanoloso kata mana e wi chiege kaka koro Chris Rock ne loso e wi jada. Ing'eni okuodo wi jada kata mana mbele galamoro. Neno kaka ji obet kacha ji wuoro kata mana facial expressions. Jomoko nyaka iparnegi nikech kiparonegi kata mana yor apanda gibiro kuodo wiye mbele ji. Anto demora matek. Anto kora Cleophas. Luore ni ochung' botimo gima chalo kamano nikech ang'o. Kapo ni ng'ano ochocho ratiro mara to jaoda kata jahera na ochung' malo mar mondo mi odefenda kata mar mondo mi otug lweny ochak lweny moro kalure ni ng'ano ochocho ratiro mara kata ong'isa wach moro marach to an ok anyal bedo koda wich kuot kanyo kalure ni anyalo bedo koda mor ni an gi ng'ato ma ng'ato kotimo na gima rach madira kila ng'ate lela neno ni gini en gima rach to ng'ani nyalo chung' malo ba bed koda kata nyalo timo gimoro amora onyalo tugo lweny moro amora mar mondo mi onyis hera ma intiere godo koda. Mano kalure ni ka ng'ato ochocho ratiro mara atoka en kalure ni ponono en mana gik moko matindo ma seche moko nyalo bedo kata mag miyo ji nyiero kata bed ma ok en serious ahinya atoka kata an nyalo bedo koda wich kuot kalure ni ane ma wiya nyalo kuot, lakini ka en ni ng'ano ochocho ratiro mara ato wuok oko mar mondo mi protect kaka jaode kata ka jaherane ata nyalo bedo koda mor ahinya. Joyce gi Sharon un koro untie kambi achiel ka. To kambi achiel ma untie wich kuot ne mok wadwa. Wich kuot ema ok dware. To gima Wini wacho, Wini ka nyalo mana winjo wa kendo yo makare. Gima nitiere en ni nyaka sani wach matiere en wich kuot gi chung' mondo iriti gino mamari kata jal mamari ka intiere kanyo. Wini ka diponi sigana ni waloke kendo koro wakele iri kanyo. Wawacho ni koro in kata gi jaherani to jaherani ma koro ikono gimoro mok ni kare onya bedo gi nyadendi moro mantie kacha ma jabedo timo weche mamiyo ji nyiero mag komedi kata ng'ata mantiere e gala moro mauntie kacha to chako wach machalo koda mano. In kaka Wini inyalo bedo gi horuok machalo nade to bende inyalo weyo horuok ni kochopo e kinde mage mondo ichop kanyo itug lweny koso tugo lweny no ken gimoro ma iwinjrigo ahinya. Mano penjo maber kendo ber mondo mi wawuothi adiera, ber mondo wayangre, wawacha gima de watimo ka de wan. Koro omiyo mano en penjo maber. Koro kaka an ka ng'ato
ngato ketho ratich jahera mara to abro chungne ok anyal ling abro chungne, lakini nitiere mpaka ma ok anyal kalo kaka goyo ngato. Sana sana ka in ngat ma jopiny mang'eny neno kaka ngato kaka Will Smith en ngat ma jopiny neno, iluongo ni public figure. In nyaka bed ni nyaka chul chudo mar bedo public figure. In ok inyal timori kata ok inyal dak kaka dhano ma kawaida. Dhano ma kawaida nyalo gocho to wacho ni mano en mano hera, mano passion. Lakini ngat ma public figure, ngat ma jopiny mang'eny neno, ma oganda ng'iyo to somo tabia mare to kopo tabia mare, nikech nitie joma rowere kata joma tindo mang'eny maluwe ma gimo timo to gitimo, gimo wacho to giwacho, gimo kako rwakre kaka gidwa ni girwakre, gichalo ka gima gilame. Koro kisebed king'eni nitie joma ng'iyi to luwo footsteps magi kata dwa dondo bed kaka ibet, mano koro nyaki chul chudo, nyaki chul prize. Greatness nigi prize. Koro achiel kuom gi en horruok, makata ngato nyono mana tiendi to imanyo yore mopogore mar loso wach moken dhao, moken mulo ngato, moken goyo ngato, nikech ji mang'eny somi to somo ngimani. Koro sami go ngato no inyiso jo mang'eny maluicha ni en sawa mondo mi dhao, en sawa mondo mi goji, to mano ken gima ber, ok en kata ratiro. Kata ka ngato orocho ratichi to ok ilos by rocho ratiche, ineno nitie yore moko mopogore mar loso wach. To ka in ng'ama kawaida to inyalo wacho ni jopiny nyalo ng'wononi nikech be ng'ama somo ngimani onge, ng'ama dewi onge. Koro in inyalo beda din ng'at ma dhigi kaka chunye dwaro, but kin ng'at ma osebedo public figure ma jopiny neno to jopiny luwo ngimane to jopiny dak kako dak, to nyaka ilos weche e yo mopogore, nikech nitie sani jok maluwo Will Smith motegno ma sani gin ging'e ni ka ng'ato kosoni kata in mana ng'a to yieni mondo igoye, nikech kata role model marwa, ng'at ma wang'iyo kiyo cha jamii marwa bende nyocha go ng'ato. But kaduogo koro e ngima mara, an anyalo chung' ne ng'at mahero, tanyalo kwero ng'at moro choratiche, lakini nitiere okang' mok anyal kalo, okang' mar go ng'ato, okang' mar nego ng'ato, mano to ok anyal chopi, nikech ok ane ka is the only way. Nitiere yore moko mang'eny mar loso wach. Sharon, teo kumoro maneno ka kino wi ka wini wuoyo ona kinyalo donjo alafu Joyce be no miwa pache. Ingeni kata ka Will Smith ne role model, waneno kata na kano biro mokwayo ng'uono. Cleophas adier wan dhano to kendo watiyo koda remo. Ingeni remo nyalo ga chemuka like anytime. Sama ng'ato kosoni ipoga mana kitimo gimoro mokigeno kata mokichano ni dhi timo. Ini we mana part nyadichiel to idogo kata na back into your senses. Gimoro kata na Kiswahili no sacho gani asira asara. Kise puodo ng'ato kata na migoye wacho ni atimango. Ingeni mano ne en mana first reaction, mano mari gima na kata na Will Smith notimo. Ok chal ka gima ni no chane. Emomen neno kacha ka no modho kata mana ywak ko wacho ni kata mana no kwayo ng'uono ne Chris Rock kanyakla kod Academy, kanyakla kata jogwe kuma bende nang'iye. Do ngini no chiune kata mar mich mar the best actor. Makoro wacho ni gima kamano no kochano mar timo. Samoro wan ga mana dhano, ng'ato nyalo ga mana wang'wi, ng'ato kudo wi chiegi wi gala moro malich kamacha. In chiegi ka ng'ato wi kudo, koro you stand against the world. Emapa ni gino Will Smith ka notime, nokochano no dhi pado. En mana ni kaka dhano samoro, weche nyalo mana dhi apoya nono. Akata kamano Sharon, oberga kapok itimo gimoro to nego beni iwacho ni think twice kapok itimo gimoro. Akata bedo ni kacha chande wanyalo ni Will Smith ok no paro kapok ochung' malo odhi opad ng'acha, to dimbruok mana kaka Winnie Wadero wacho kata ni onego beni wakuongo wadimbre. To kata kamano, kata an kaka Joyce, ng'ato kochocho ratiro mar jahera na kata an benda nyalo chung' malo mar mondo mi ok anyal dhawo, wanyalo wacho kata ok ochuno no bed physical fight. Onyalo bedo kata ni kata wach minyalo ing'ise ni kanyo to kinyal ng'iso jaoda kamano, kanyo to kinyal ng'iso minoda kamano, kanyi wacho marach. An benda nyalo chung' achung' motegne toke awach ni kanyo titimo marach. To kapok wawacho mano to nego beni ing'iyo yo midwa wache, kikiti koda aponono dhok manyalo tugo lweny moro marach, to ikwere yo moro manyalo bedo yo mamuol mar mondo mi hera en gino mirito, to hera ben gima tek. Nikech kanye ma ponono ka gin jogo ma koko chako hera margi, to ponono ng'ato chocho ratiro mari kawuono to onge gimoro amora mitimo, inyalo dok chien abipar ni ng'ani gima kama otimore na
to onge gimoro amora motimo. En ng'ama kata ka chako godo kata dak bende nyalo konya mbele kacha kose chalo na. En gima nyaka jipare yo makare. To nitie Winnie gima bende nowacho ma bende anyalo kara mana siro e okang' machielo. Ing'eni Will Smith bende osebedo jalno ma okuno kata mana ich wang' mare. Bende wang'e kata mana relationship kata mana hera ma entiere godo e kinde koda Jada. Diere moko nagi were ni winjo ni Jada nawacho gi dhongere ni gintiere entanglement. Koro debed mana ni achiedh nade makoni kod kocha ma bende samoro chwalo. Nyalo bedo ni pod nokuno ich wang' moro. Koro kacha cha noyudo platform maber mar golo e lela ich wang' mosebedo godo e iye. To bende en gimoro manyalo wacho ni en makare nikech ka waloso en gimoro mawacho ni bedo gi ich wang'. To bedo gi ich wang' ni Joyce gi Sharon gima timore ni kikune chieng' moro bochop makoro mucha kanyo to igole. Tikiano dhi much ni ken gi ng'a. Mama gi wacho kanyo ni pok oneno ga tim machalo kamano. Jode wacho ni kama onego bed ni ji dak. Ji onego bed ni dak nade. Waduogo iri Winnie kendo. Iwinjo gik matiere kae wach mar kuno ich wang' mana kaka ni sewache. Gi jogi te nitie gimoro ma wacho ni ogi kaka ginyalo gare kuom timo tulo machalo kada mano kata chako lweny kata tugo lweny machalo e weche mag hera korka kori jogi onego bed ni bedo gi self control machalo nade. Moro mi wacha kendi ni gima timo sani ok en gino makare nikech mae en gimoro wacho ni mana kaka Sharon osewache dhano en matiyo gi remo onego bed nade ka en Kisumu. Ahero gima Sharon owacho no ni dhano en dhano to mirima nyalo buoth ni kata kumoki chano. To mane gima ne waneno e Oscars weekend mokalo gi Will Smith gi Chris Rock. To mane gima hero wuoye nikech ng'enyne iyudo ka especially Will Smith en ng'at mano chako bedo star kano tin. Koro iyudo ka kisebedo e ngima mar bedo star no to nitiere gik miluongo ni ethics kata etiquette kako onego bed ni stars dak. Koro nitie kaka itimonegi training ipiedhogi ipuonjogi kaka onego bed ni idimbori. Koro iyudo ka ne ok oyudo thuolo maber mar bedo nyathi. Ne onge gi gima kisungu luongo ni childhood. Ne ok obedo gi thuolo maber mar bedo nyathi. En ngimane duto osebedo ga mana star. Koro iyudo ka osekano gik mang'eny. Jopiny osebedo ka wache kuom higni 2 sani nikech wach mane entanglement mane Jada ma jaode noyudore. Koro en ng'at mosebedo ka winjo weche mang'eny. To kaka in dhano wan kod rem. Nitie kuma chopo ni makoro buothni. Koro aneno ni kaka oganda onego wami ji thuolo mana mar bedo dhano. Kata nyithindwa onego wami gi thuolo mar yangore. Ka nitiere wach moro moko dhi maber, wami gi thuolo mar wuoyo. But ineno sana joma tindi nyiso ga mana ni in ling. In dhi room kocha, in onge giming'eyo, onge gimiwacho. Tiyudo ka kanye makoro weche mang'eny chako kunore. Kata kuma nyithindo matindo tugo gi jowetegi, iyanyo gi to onego bed mana ni dimbore. Kibiro kiywak tido iduoki ni in ywak nade we ywak. Koro iyudo ka ng'ato dhano medo kuno gik matimore ne. Koro kisebedo maduong' bende idhi e skul nitie gik miluongo ni bullying. Inyisi mana ni dimbori. Koke dimbori to nitie punishment. Koro chuni ni nyaki yani idicha. In ng'at mothung'a. Then kidonjo ichako tich kar tich kuonde mwatiye be yudo ka nitiere kalruok moko matin. But inyisi ni sani ng'ama duong' hori. Koro yudo ka kidhi nyime gi hori mana mar wuondo wang'. To nitie weche mikuno. Bro chopo kumoro ma weakness ni. Rem mari kaka dhano koro bro buothni ma mirimbi nenre kumoko nego nenre. Koro awacho bana ni ajiwo kata mana oganda Luo mondo wami dhano thuolo mana mar bedo dhano. Ka wan jonyuol wami nyithindwa thuolo mana mar bedo nyithindo. Kopo ni nitie wach moro moko timore maber, wami gi thuolo mar express. Dhano ka dhano dwaro thuolo mar express, mar wuoyo. Kata ka wach okethre ura ketha basto los wach. Mano mono weche mag mirima buoth e kuonde moko nego buodhegi mondo kik bed mang'eny. Kamano Winnie, nitie gimoro kendo madani mana ikonwa pachi kata waduogo kendo ir Sharon gi Joyce. Nitiere wach moro ni jogo ma joroteng'. Awacho ni jorotenge mantiere pinje maoko mag jowagunda, nyabedo piny mar Amerika kata piny no mar Ingereza. Nitie jogo maneno koneno jarateng' to wacho ni jalni en ng'at mohero weche mag agoko, en ng'at mohero weche mag tulo. Gima ng'eyo ni Chris Rock kaachiel koda Will Smith. Inano kata gionge gi kido mar mzungu moro mineno mana ma mzungu
maching cha tineno kanyo ka gin gi remo moro mar jarateng' e igi. Nyalo bedo ni mae gen mana gimoro ma confirm ni nyaka sani stereotype mosebedo kata paro mosebedo mar dhano ni jarateng' wero mana tulo. Nyabedo mana ni en gima gikono piny ngima to en picha machalo nade ka wang'iyo e sector no mar weche mag tugo kata acting mantiere. Ahero penjono nikech omiyo wakao okang'. Mago stereotypes kata judgments mosebedo kuom jorotenge modak e piny wasunge, piny wagunda. Koro yudo ka gigo bende mamedo gi lit, to kopogore gi racism, kata kwede nikech rangi margi, igni 2 mosekalo wasebedo gi kute mag corona, wasebedo gi lockdown, ji osebedo ka wito tijegi kata deals. Neno gin ok onge kuma ondik gie, lakini gin jo deals. Koro nikech corona gi wach mag lockdown, deals bende osebedo ka osetetni matin. To families gi bende gin kaka Will Smith en ng'at ma nyithinde nigi issues, wasebedo kwa neno e mbui. To gigo kunore kata economy mag pinje sani. Wayudo ka pesa yudo tek. Koro weche mag uchumi go bende, koro kikao miriwo gi te nyaka mag family, nyaka gi kaka iwacho gi kaka joma public figure ma jo piny neno to jo piny comment kako hero. Yani kikuno weche gi te gi uchumi mag pinje sani. Yani ngima osebedo matek gi lockdown, depression. Koro yudo kikuno gigo te to nyalo miyo ng'ato gimiluongo ni outburst mane waneno no. Koro yudo ka stereotypes gi ok beyo. Kata kopogore gi jo rotenge modak e piny ma oko, kata mana piny waka, bende stereotypes gido ka e Kenya ka, kawa Kenya ka, yudo ka jiwacho ni joluo gin joma chal kama, okuche gin ka jomong'e nikech wachni. Koro yudo ka stereotypes gigi chwoyo ng'ato. Kichaki medo gi kaka ngima tek, uchumi tek, ji wito tijegi, gik makelo negi pesa. Iyudo ka families be nigi issue sani, ji were mang'eny, ji gore mang'eny, jomoherore were. Koro iyudo ka nitie kuma chopo ko kinyal deal gi one matter at a time. To koro chopo kuma ni idaka ni dimbri hori. Nitie kuma chopo to muomi. Koro emomiyo stereotypes gi onego beni wagologi ok ber, nikech magi gik maloko dhano to timore kaka lee, kaka jojo waneno. Kata mana kapok idonje thundu wach machielo. Anda wach kata mana ni kaka ji, wach kata mana ni public figures, intere koda ranyisi mane, ne kata mana role models mabende neni. Ang'eni ich wang' to ntiere, to gimoro ma bende wacho ka pile ni kapok iwuok tung' musuo gi ng'ato. Nitie gima dho ngere luongo ni self control. An gima konyaga samoro nikech dhano to nyaka mirima bende bed godo samoro. Kwan chakre 10 kadok chien. Chaka ne 10, 9. Ichop nyaka achiel. Ng'eni mano biro konyi nikech ka pok iwuok kanyo nyalo kelo tulo, tinyalo kata na inyo ng'ato. Wasedo jok manego jowetegi ka wan osenege kacha nikech ngima te en achiel. Ng'ato kosetho onge reversal. To ng'ato osetho to sad mana dhi kamano. Koro ber mar mondo mi idimbri kata na ka iwang'. Wach mar dimbruok no kapok Joyce odonjo. Iwacho ni ikwano achiel nyaka 10. 25 kosa 10. 10 achako kamana 10. Ng'eni kwane mana gi wi mos. Ng'ato samoro wang' wi matek to wacho ni wa team self control moro. An mane gima konyaga achako mana na 10. Mana mos kiling machope achiel. Ng'ato kono osetieko ta bonja ta ng'ise mana ni it's alright waburo. Iwacho ni icheka na ling. Na ling. To bingeni an Sharon ka achiel koda Winnie wasechiwo pachwa kapo ni ng'ato omulo jaherawa marach to gima nyalo in Cleophas pok imiyo wa pachi. Kapo ni ponono untiere boma ma Kisumu kacha to iwuotho koda jaber manyocha waneno kiginene kacha chande. Kapo ni iwuotho kode to ng'ato ng'ise kata gimoro ma ok long'o kata ng'ato timone gima ok long'o, bende nyalo chung' bitim gimoro marach ne jagono kose. Anya bedo gi dedication moro ma wacho ni mano anya dedicate no thum mar Dola Kabari. Wacho ni indi timang'o kiwinjo ni ng'ato mai jaodi. Oko mai ochocho mana ratiche. Ochocho ratiche gini chal. Nikech gigi teka ntiere en mana ni kako time mopogore. Jogi te ochocho ratichi. Mauma e gi ng'amo yanye gigi te opogore. Dola Kabari no wacho kacha ni daka unguma gogo ng'ato. Aparo mana gima ni Will Smith otimo cha. Jomoko nyalo time, ano kapara ka nyalo ting'o lweta kenda go ng'ato nikech mano. To wach manya wacho kodi
nyalo konyi. Ka en moinga wan gi Kisumu police station kacha cha. An gi nambo bila moro igone mana simu ni alo Kibet in kanye bithegwa ka wadhi gore maratari. To gima ntiere en mana mano. Wanya timo gik mopogore opogore wan dhano kendo watiyo gi remo. Kendo wacho ni ichwang' ga malo. Mana kaka timo mara opogore gi kaka Kevin Joni nyalo time e gwenge manyalenda. Kaka Steve Jasia nya time kanila Kisama. Jogi te opogore to chuo samoro bedo ga gimiri mama malo ka gigi timore to gima nyakwa kete pachwa en ni gima dhi timo nikech mirimane. Badhi duogo pinya bed piny kena par gima notimo. Wanya bedo ka wagore mana nikech mirima ma wan go. To hinyruok ma ng'ama chalo dhi yudo opogore. Ka warango sigan mar Will Smith gi Chris Rock. Mano mana ranyisi. Waduoge pinywa mar Kenya ka. Wadak nade kaka Uganda. Gigo matimore nyaka wang'e kama gigi chope. Wang'e Uganda joluo ong'e giting'ang'o. Mago jok machie gwenge makondele Kisumu Central. Nyabedo ong'e giting'o kite gitimang'o gik mopogore opogore. Mago mana stereotype. Kisumu poka tingo ga kidi. Ndiye ng'ama kondele poko makuga kidi. Poko makukata rujre ni gogo ng'ato. Oganda mantiere God Kenya, mano masawa mar Kenya. Gisebedo ka gitimo gik mopogore opogore. To mago te ndiye jokes moko masamoro jitimo. Kendo jiketo kache mbui e wigi. Wang'eyo nade ni wachopo. Wachopo okang' monego bedi koro watimo nade. Wawere gi weche machalo koda mago. Wang'e gi eyo machalo nade. Sharon. Da ing'e nade ni ichopo giko. Okone gikalka. Iwacho ni tong' kanyo okone gikal kendo donj koni ka ilose ewi weche moko manyamiyo ji nyiero kendo nyalo hinyo jok moko. Nyakero jok moko ok neni yo moro makare. Onego ing'e nade ni ichopo giko mar weche machalo koda mago. Ing'eni weche machalo kamano mar mondo mi ineni chopo giko. Ng'at milose wiye no sama bende iloso kata mana bende neno kata mana reactions mage. Bende neno kata mana koloko kata mana kit kata mana kaka ong'i. Nikech ang'eni chuoye gi wanga chuo bing'eni samoro bopogre gi mona. Ntie samoro kata mana manyalo kata mana bedo da wang'o yik leofas. Gini wang'yo sako mana lokore rakwaro ka isechako bedo kata mana gi veins matin kama ni bende mano gimbe gik ma ji rango ga kata mana ka wan kawuono achako kata mana dhawo gi Joyce bende aneno mana kata mana koloko kite apa ni mane ma bende ng'ato kata mana ka loso ne nyawadgi marach samoro ok inyal ng'e ni loso kode marach to ng'iye kata mana kit loko wang' ma bende otimo. Atoko pogore koda mano e kinde ma ponono kata iwuoyo koda ng'ato kidwa ni gigo ma ponono chwanyo ga ji ahinya aponono king'iso ng'ato kit kaka orwakore seche moko en kaka orwakore oneno ni orwakore arwaka maber to in kaka inene to pogore seche moko kit kaka orwakore king'ise kata kimulone nyalo bedo marach ne jago ma entiere godo wach kata ne jogo mantiere hera nyalo bedo marach ne jago kata jal ma entiere kode hera kata kopogore koda mano en kido kaka kit del mare nitere jomoko ma Nyasaye ochweyo mani koda del to jomoko onge koda del wati kata koda ranyisi ponono iwuotho kata an kaka ng'ama nyaka wuotho koda wuon paru mara to wuon paru mara seche moko en ng'ama Nyasaye nochweyo mogangore ahinya kata ng'ama duong' ahinya kata ponono in Cleophas iwuotho koda nyadendi mari to nyadendi mari ponono Nyasaye nogwedho omiye dende oloso maber kata ong'amo pong' ahinya bing'eni mago gik moko ma ponono ka ng'ato kata nyiero kata make fun of gin gik manyalo chuoyo chunyi ahinya magi gik manyalo miyo ng'ato bedo koda ichwang' moro to timo gimoro marach emanyalo tugo lweny mago moko kuom gik moko ma aparo ni nyalo tugo lweny omiyo kata jomoko seche miwuoyo koda ng'ato onego bed ni paro wacho ni kato ka mulo to nyalo miyo oriakte gima chalo kan koro gima duong' en ni kapok wawuoyo to wakuong waparo mondi kik watug kata kik wamul kuondego manyalo chuoyo chuny ng'ato ahinya bende kapok idok e rwini bende neno kata mana joma miyo ji nyierogi winjo kata mana kana Chris Rock wacho weche ma bende nowacho galamoro ji nyiero ing'eni weche ma kamago jiwo ga ng'ato tino kineni ng'at milose wiye cha teno winjango mago be matimore kata mana e paw siasa bende waseneno kata mana ka josiasa timo campaigns kon chako yanyo ng'ato to public ji cheer on in koro ing'eni medi siso mar dhi nyime to at the end of the day at the back of your mind ng'at nego bed ni paro ng'at manyiso wach maka maendi nina bed ni emadina bed ni inyisa dina ntiere rang'iny machalo nade mana kamano bende Winnie miwa pachi kotenore kod twaka masani makoro wang'awe kendo waduogo e pacho ka nitiere gigo matimore e kindwa kaka Uganda mawuok e dhoudi mopogore opogore nitiere kata angera moko mawuok matimore e pinywa makaluo kendo ka wakono ujo Siaya kata wakono Jomabei wang'e gi okang' wawach gi kae to wang'eyo Jomabei nitie jogo mawacho ni Jomabei nyaka sani Kiswahili ung'eyo ahinya
jo Homabay. Kae to nitie jok moko mawacho ni jo Homabay kia Kiswahili ahinya, akia ni gitiyo gi ranyisi mane. To mana korka kor nitie weche moko manyalo bedo ka hinyo jok moko kata dhoudi ma wantiere. Korka kori onego bed ni wakungo dhogwa e yo machalo nade. Kata wabed e yo machalo nade mondo mi jowa wan go alworawa kinde gi wachomo kata kinde mag yiero wini. Kendo wach moro amora mibayo nyalo miyo ng'ato hiny wadgi marach. Miwa pache twak masani ka in Kisumu. Sani afwenyo ni koluwore gi gik mosebedo ka timorenwa kata weche mag uchumi, weche mag racism, mag kwedruok, weche mag depression, sani wacho ni tuo maduong' sani en tuo mar mental illness. Koro yudo ka weche gi miyo generation wani, nyithiwa kata dhano masani gin joma sensitive. Gin joma koro kata kapok iloso gi ng'ato, kata kapok iwuoye rwakruok mar ng'ato, kata kapok iwuoye chwech mar ng'ato, nyaki kuongi pim monde, nikech generation sani en generation ma sensitive, nikech weche mang'eny mosebedo ka timorenwa kata gima kisungu luongo ni historical injustices osebedo gigo sekunore e chunywa sani. Koro dhano ogaragara, koro mondo kik irom ga pat, koro nyaka wang' ni ikung dhogi. Koro gima wanyalo timo sani en kungo dhowa, nikech sani wadak e generation mopogore. Koro kila ng'ato ka ng'ato onego keta mane pache niya, sani dhano opogore, ok inyal romo gi ng'ato tisepodho ne gi wach. Kata wan joma timo gik tukego, ok inyal timo kata ok inyal miyo ji nyiero gi ngima ng'ato. Sani koro opogore, sani koro ok en kamano. Sani koro nyaka wapuonjre kungo dhowa. Mane kaka inyalo prevent weche mag kamagi dhi nyime kata bedo gima duong', gima di konya bai kungo dhogi. Koro en gima ochuno wa sani, kata kifila ni nyaki iwach gimoro manyalo miyo ji nyiero, lakini nikech ing'e ni sani generation ma wantie ni generation opogore. Wan generation maonge opogore gi dewa gi minewa. Ndalo cha ne ji ok ong'e gik mang'eny ahinya, but sani yudo ka wan kod lony modhi malo, wan kod riekni mang'eny, lakini bende wadok chien. Wadok chien in terms of resilience, kata in terms of kaka wadil gi endurance watin malich. Emomiyo kata sani ke ekeny iyudo ka ng'ato nikech iduoka marach anadhi biya una dhodi ni anadhi to dewa kata gi kwerewa gin yani mondo ng'ato dhi ne ok yot. In fact wan gi gwenge ma ji nok dhiga kata nikech sani tolerance levels wa tin malich, wan ok wanyal endua sani nikech riekni wang'eny, wan oganda manigi choices, wan gi options. Chon aparo ni options be ne tin, sani nikech in gi katiba, in gi human rights declaration marito piny ngima, yani riekni wang'eny, koro miyo wang'e ni wan gi options. But still wan gi riekni mang'eny, lony wadhi mbele, lakini pod wadok chien in terms of resilience kod endurance. Koro miyo mano opuonjwa kaka dhano masani ni nyaka wakung dhowa. Kendo koro wini kama ing'aweno kanyo ma koro wadong'e kanyo ka wadamake mana kanyo, to kendo waduogo mana e studio kata kopod an kodi lerno alera. Owacho ni makoro tugo lweny e dak, kendo wacho kanyo ni options thoth, in gik mang'eny minyalo yiero, kendo inyalo wacho ni ka koro ka dak otamre ka tanyalo wuok. E kinde machien ji ne nigi hera, kendo ji nyalo bedo kumoro achiel, kendo ji ne konyore. E kinde masani ditim ang'o ma opogore ma ne ji timo chon mana mondo mi iket jahera ni obede gi kwe, nikech kanyo koro kela e wach machalo koda ma in gimoro mida nyiewe ot kata gimida timo to jaodi onge gimoro. Di chiu lweti mondo ikonye e weche machalo koda mago, koso mano be nyalo kelo tulo. Nitie jok moko mawuok oko makaw kata loan mana mondo johera gi otim gik ma de gier timo. Onya bedo ohala, onya bedo timo gik mopogore opogore mana ka gidwaro omenda. En okang' mane ma wanyalo dhi mana mondo mi waket joherawa odage ngima moro maber ma wan bende waher ni wadage wate marom. Cleophas, iwacho niya, sama demand odhi malo nyaka increase supply, sama dwaro oting'ore malo nyaka ichiw mang'eny. Koro yudo ka sani nikech one generation manigi choices, wan wadak kationge mane generation wasani chuo gi mon. Koro miyo kiseng'e ni jaodi nigi mindset no, udak e ot achiel lakini ing'e ni en odak kationge, ibe idak katonge, yani unyalo dak, un gi choices, inyalo walk out, inyalo stay in. Kisebedo king'e ni jahera ni paro kamano, to mane ngima wasani, kik wawuondre. Sani kila ng'ato nyalo dak, nikech wan gi options. Generation wan ni omiyowa options. Koro kiseng'eyo kamano nyaka iting' deo mari malo,
nyaki bed more considerate. Koro kate ot ka nyaki bring more effort. Nikech nona to nikech en gi options. Onyalo wuok modhiyo. Koro nyaki increase supply nikech demand odhi malo. Koro nyaki tima gimoro amora minyalo timo mondo ibed kod jahera mari. To aparo ni ng'ato ka nyalo winjore nyalo wacho ni mano en tiyo koda, mano en utumwa, mano idwa tiyo koda nade. Awacho ni ka ng'ani igene ka hera kata dak maru ni en gimigeno ma gima iwinjo ka important kuomi. Koro dhi chuni mondo itim more. Aya, mana kamano, mano pacho Wini. Aduogo mane studio ka mondo omiwa pacho motenore gi mawacho ka gi Wini okinyi masani. Joyce gi Sharon. An kora Cleophas, mana kaka ipenjo ni kapo ni idak koda ng'ate ot to bendi nyalo kata kawo loan i support e godo kata isire godo timo gimoro. Gigi duto wanyalo wacho ni an korka pacha gibiro wanyalo wacho ni wanyalo narrow it down to understanding kata winjruok ma usebedo godo kaka ji ariyo maponono nitiere hera kata ji ariyo ma odak kumoro achiel. Nyalo bedo ni untiere ji ariyo usebedo koda winjruok makare. To kata bedo ni en ng'ama dichuo nikech thothne to ok wanyal riambo. Gin joma chuo mathoth ema ponono seche moko kawoga kata loan. To neno ni owach ni oyawne godo kata minode kata ohala moro, oyawne godo kata saloon moro, oyawne godo kata duka moro, oyawne godo kata kar uso chiemo moro. Joma chuo mathoth ne waneno katimo kama. Matiende wanyalo wacho ni joma chuo gine ma gi make sacrifices maduong' ahinya. To koro an nyaka kanyo joma chuo tik. Joma chuo to tik kanyo ok wanyal riambo. Kosini paro nango Sharon. Yudo X. Koro dokor ka nyidendi. Nyidendi nitiere ga koda mentally kata paro moro ni pesa na en pesa na to pesa ni en pesa wa. Mane mentality ma joma nyiri mathoth nitiere godo. Matiende ni ne ot kae jaodi ng'ama miyo man koro wacho ng'ama miyo yudo ka 5,000 ini chuli koni 4,000 kama intie ka pesa miyo ni adi 5,000. Mane 5,000 mara kende. Ani chula 4,000. Koro kama wantie ka marwa wate. Pesa nete na di 5,000 gi 4,000. Kore mara 9,000. To mara ne 4,000. Wach malicha ni. Ngeni Cleophas nitiere wach moro ma bende mora kaendi. Ngeni wach mar isenjo wach moro nje luok seche. To bende iseneno kata mana mbui kiwacho ni tinde nyiluo wi watek. Emomiyo ni koro joluo kata mana chuo luo dhi e atwara gi kabinde mamoko. Wach moro mi anyiero nikech aneno kata mana ka Maxwell Omondi ma bende nyiewo sani wacho ni hera ok chun. To ka otamore iweyo nikech hera masani chalo contract. Kata mana e mbui kata mana kanwa keto kata mana posters makamago. Weche mag hera ok chun. Wini bende nowacho ni wach tolerance level matinde. Ingeni sani ko weyi iwacho ni we aluok radoge chiro. Bende sindo wach makamago. Iluoko ri maleri ndoge chiro. Akena ang'o manotimore yawa mine wa gi wuonewa. Ang'o manotimo chon mondo unyiswa wambe wakete. To kodhi no chako goji karang'o. Akia tinde koth ga ji ma tamre gi no. Kata kamano Cleophas kapoda anadoke wach mar loan cha. Nikech yudo ka ponono ni kata ot kaendi. Amana kaka Sharon wacho ni joma nyiri tinde nitiere koda slogan moro ni adak makati yonge. Makata intiere kanyo makati yonge abiro dak pod e ngima maber. To wayudo ni joma nyiri gi thothne mar mondo mi yud kata ng'ama nyako ma nyalo kawo kata pesa ne mar mondo mi omi ng'ama wuoyi. Ni ng'ama wuoyi odhi otim godo gimoro. Bedo matek. To bedo matek nikech ang'o? Nikech nyiri nitiere paro ni ng'ama wuoyi ni ponono kiseluoke maler iloko ngimane. To dhi oko kacha yudo ng'ama chielo. Ba nikech ji tetinde en ni adak makati yonge. Mana kaka Sifros wacho ni this man will embarrass you. Koro kama wantie kanyo iwacho gani dak en law iwach. Ta kama dak en law iwach no kata ng'ato dak kata kionge. Wini wach ma Joyce wacho ka gi Sharon gin wach mangima kendo nitie chuo moko matimo weche mopogore mana mondo ket johera gi obedi e yo moro makare. Kurka kori ka nyalo mana miyowa dak ten law iwacho ni dak law iwach kama gitie kanyo ibeda kata weche tek. Iwacho ka ni dak makati makoro iwacho ni yauna dhodi ada wuok. To koro iwoka kende dhi. Iwacho ni inyalo tugo lweny yo machanade mana mondo mi bedi e keny ma intie kanyo kata hera ma intiere go gi jal ma intiere go kanyo. Inyalo time yo machalo nade Wini.
Cleophas, adwa ni los thuolo gi Sharon gi Joyce mondo waduoga kata watwaga wachni nikech wachni en gima duong' malich ma aparo ni sani nyiriri osedhi, but wachni en gima ok onego wa brush off kaka wadhi brush off ni manya thuolo maber mondo waduog ka wachni to ka piyo kadwa na a contribute kwadok e historia waneno ni chon minewa gi wuonewa kata deyewa, minewa to maybe opogore matin, deyewa gi kwerewa ne odak ne mine onge ga wach. To sani gimomiyo waneno gik matimoregi nikech minewa oseyudo wach, nikech giseyudo fweny kuom puonj, education kod enlightenment, information sani ng'eny. Koro yudo ka forumo to rieko donjo. Koro emomiyo mine chako ng'eyo weche mag ratiro. Mine oseyudo puonjruok mar ni ng'ato ok onego goyi, ng'ato ok onego sandi, ng'ato ok onego tuoni chiemo. Koro yudo ka koro miyo sani mine oyudo mbi, oyudo oteku mar loso. To ka loso ok nyal losore, ka loso ok nyal kelo losruok to kara nyalo wuok oko, nikech iyudo ka information ma wayudo nyisowa ni inyalo yudo sani mon ndiko tich, sani mon tiyo, mon bende nyalo yudo sara, to dong inyalo chulo kar dak, to dong inyalo nyiewo chiemo, to dong inyalo nyiewo lewni. Wuok ok idhi, ing'eyo, nikech koro riekni sani osemedore kuom puonjruok ma wasebedo ka wayudo kuom lony mang'eny. Sani piny ochiew. Emomiyo sani koro iyudo ka nikech koro the oppressed koro is no longer oppressed, koro yudo ka kelo gwandruok. To chon gimomiyo ne piny oling' nikech the oppressed ne ok ong'eyo ni en oppressed. But koro sani oppressed oseyudo tayo oserieny e wang'e, oyudo ni kare ng'ato ok onego goya, kare ng'ato ok onego sanda, kare an bende an kod ratiro mar penjo ng'ato ni ma sa adi midonjo ni, iwuok kanye. Chon ne ok gipenj nikech ne pok giyudo taya ne pok orieny e wang'gi, ne pok giyudo fweny moro ni kare inyalo ga penjo dichuo wach. But koro sani nikech waseyudo riekni mang'eny, wasepuonjre mang'eny, koro nikech koro mon loso, koro ema kelo wachno. To nikech gik mana luongo ni historical injustices, nikech joma mine osebedo ka winjo lit nikech weche ma osebedo ka timore in the past ma ok beyo. Ineno kaka mon ni goyo, mon ni sando, mon ni kendo negi, to kata ok penjgi kata gima ok luonge decision making table, ok penjgi kata gima onego bed ni maoni margi weche mag dak. En inyise mana nonyuol to tedi to bas, mine ineno to ok winji. To mine chalo gi nyithindgi, gin gibede jikon to gitedo to giluoko to kamano. But koro sani nikech gigo nosebedo nwa malit, bende misungu nobiro monyisowa ni gino en gima lit kendo iluonge ni operation. Koro chunyo bedo gi lit. Koro ineno ka sani nikech koro mine yudo teko kuom tiyo to giyudo pesa en teko. Koro yudo ka mine nikech koro mine yudo teko, koro mine loso, to koro mine bende feel niya wanyalo chulo kuor. It's payback time. Nikech nu oppress wa kuom ndalo mang'eny. Koro sani is payback time. Koro abe nyalo wuok oko sami kidhi ka Fredija Kadongo to amba adhi ka Javan Makajudo to jiang ne rom gokinyi e ot. Nikech koro sani en time mar chulo kuor. It's revenge. Nikech mine osebedo oppressed for a long time. That is where mae kuma mae te wuoke. Koro yudo ni wasebedo in pain for a long time. Koro walk out of the closet. Koro sani wabende koro wachulo. To emomiyo ka e ot mine feel ni usesanda moro manonge pesa makele odni, in edichuo, in provider. Koro in chula gimora mora nikech an pesa na mara, pesa na agerogo jodalawa, in pesa ni emo wadako nikech be usetiyo watich ndi. Mana kamano. Men can embarrass you. Mana kamano men are not good people, men are dogs. Mana kamano wini. Koro mane momiyo wachalka, but anto Make amaka gi kanyo, nikech ka waduogo, idhi mana kono maler, nikech kanyo wantiere gi luo kitwa gi timbewa. Mano ka ikelonwa kanyo gi samoro James Rabala, kendo oleronwa kaka kinde machien ne wadak gi sani, pogruok ni kanye. To mana kaki wacho, waka uyweyo matin. Kik idhi ka Fredi Makadongo, nikech odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi odongo swag. Koro kete mana ka waka uyweyo madundo, ka waduogo imiwa pogruok ni nobedo kure. Luo kitwa gi timbewa. Jodongo machon ne nyalo wuok kendo dhao, kendo wuok ogolweny mondo kaw mana jaodgi kama nitiere. Ka ng'ato talo jaode to nyalo chung'. Ang'o mano chako timore? Kodhni nochako gowa kanye. Waka uyweyo masani ka waduogo e Ramogi TV. Kete mana ka.
Nyathina bed king'eyo ni chunya hinyre seche ma dhano nyieri. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ing'e ni nitie gima rach gi nyari. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane. Kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Thapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages, which include bed, breakfast, return flights, and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel all on one centralized platform, only on View Travel. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. For further inquiries, reach us on connect@viewtravel.com. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche wala. Gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Miela tenga. Riuri gi Lind Ramogi Nyakach, Stella Brenda Nyarochien, kod DJ Kolokol Instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich. Saboro odiochieng'. Hera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ma e engine mar TV. Ma e satellite ma kisgeo ne to sim. Nyako Ramogi Ajwang', mana kaka ne waka oyueyo to ne wakoni kanyo ni luo kitwa kod timbewa. Nitie kaka ne timo gik moko. Kendo sani pogruok osebede. Wadachako mana e studio maro ma Nairobi kaka to adogi ruini omiwa pachi kotenro gino mano wacho. Ni kaka ne jidak chon opogore ka jidak sani. Dewa machon ne timo gik moko mano miyo wuonewa gi minewa ne odak ma oting'owa kendo ma otayowa ma wachopo kuma wantiere ni. En ang'o matimore makata sani jonyuol ok dibed kumoro achiel. Ng'ama gol lwenjegi to bedi chung ma igol lweny ni ne jaodi. Nitie weche mathoth ma pod wabiro pango mana kaka ne wacho chali chieng' tich abich ketich abich wabeda kodi ka watwaka twage weche machalo koda magi mana e Ramogi TV ka Joyce gi Sharon luoki twagi timbewa koth nochako gowa kanye gigi nolal kure nikech sani yoro ni nyithindo machuo moko kude chung magore ne jaherane kamoro amora ma entiere. Bang' mano wakaw ote mantiere Facebook kacha ka wadhi nyime kod twak mana gi pe mana kapato tieka twak okinyi masani. Achako di Sharon. Hapa ni Cleophas lony manyasani osekelo pogruok makoni kod kocha. Ingeni chon chama kata duonde makori wacho ni kedo ne ratiro mag oganda bende na onge. Sani ni an kata mana gi wuon oda kata mana wuon paru na moro to kelo chaka gimo chako kelo wich teko matin kama indi makoro kodwa kata mana submission nikech muma bende wacho ni wan wasubmit wabedo joma nyalo submit to gin magitayo family koro gi provide. Koro ngeno kang makamano ka ng'ato osebedo ka chako neno to neno ni koro en PM. E PM ka inde makoro ng'ato bo wacho ni karabas koro wawere nikech koro awayo sekare gila koro wawere to kwasewere to an gi nyithindo ka indi nitiere duonde mopogore opogore nyalo kama natiere e doho at the end of the month ibiro bedo pesa ma ichulo en kama tipani choncha hapa ni duonde gi bende na onge to mine wagi ni bende na onge koda enlightenment kama kaka wini no se wacho kanya na gionge koda puonj moromo duonde bende mopogore opogore ma bende na sero kenge makamagi bende na onge sani sani to jaluto okseti nyako okseti yae in kaka inyakedo ne ratiro mar joma chuo e kinde moko
joma mine ka tugni obedo kata lwenje mobedo kamano gimotimore chakaro timre ne ng'ama miyo pinywa mar Kenya gima dotimore sani wan gi affirmative action wan tiere gi FIDA wan tiere gi jok mopogore opogore makedo ratiro mag jok mamine jok machwe wan gi thuolo mane e lwenje gi duto ng'ama ni kata manyalo konyo gi e lwenje machalo koda magi joma chuo to joma chuo to ke wanyalo wacho ni osewe chien lakini migepe mopogore opogore to tinde temo nitiere migepe ma bende wanyalo wacho ni sani wuok oko kedo ne joma chuo kata kamano koth to nochako gowa mana nikech lony manyasani nikech yudo ni e kinde machon kata ji kane nitiere koda gwandruok e udi kata ponono gimoro timore to ji ne dok dala idok kata dala to ing'iso kata minu kata wuonu danu kaachiel koda kwaru dala kacha tubedo piny uloso weche ato sani ji olal e town kae ji kopogore paro to ji were yo mayom nikech jomoko be sani yudo ni wanyalo wacho ni kenygo ma ponono iluongo gi ni biya wadagi kata gi dhongere ni come we stay mago e mathoth ne ka gwandruok owuok to ng'ato adak makati onge owuok odhi osesudo mana ka Sharon osewacho ni idok iluokri idok e chiri idok ne ng'ama chielo kata kamano mago ok weche maber ka wanyalo mana dok chien matin mar mondo mi wang'i ni ka poni wabedo koda gwandruok kindwa wamany kony mondi kapok wachope okang' kata mar timo gimoro amora ma ponono anyalo miyo osiep kata hera mantiere kindwa rum kabisa. To mana kamedo kanyo bende kata na biblos muma bende wacho ni keny ka indi kidonje ok idonje ni koro dwa weru keny kidonje tidonje achiedh nade duto te ma bende biro yudou nikech ibiro na yudi kiduong' imbende yuda ka duong' nokwadongo ma warome duong' koro kitwa gi timbe ma bende wantiere godo ka koro inyalo neno kaka inyalo mana dak go muma wacho ni keny kisedonje tibed gi wadu thoe manego bed ni pogou tiwacho kanya ni for better for worse kinde marach gi kinde mor ok ni in kinde mag mor kende ema intie ka kinde mag kuyo kata lito biro to isegweng'wech irengo kendo mano nyakora moge joma dhi nyaka kaunti ma Kisumo wini ne wan gi penjo kanyo mane waseketo kanyo kendo nyaka sani gima nitiere ni mana kaka wacho ni dak law ywach to mano nyalo bedo adier ne jok moko nyalo bedo ni en mana wacha koro kitwa gi timbe wa ne olal kure gigo mane jodongwa timo chien gilal kure e kinde ma wantie sani ma baba gi mama ok debedi kumoro achiel ka giting'o nyithindgi nikech ng'ato kowuok odhi mielo odongo swag kaka iwacho ng'ato ni kacha gi jathum machielo mantiere kanyo makadori gocho kanye kata Prince Sinda gocho kanye jogi teka ma gigoche kuro ji oringo mano dhi kono iwe nyathi dire kae kata odhi gi nyathi Kenya ok en gino mantiere e gima kare kanyo nitiere gi lweny ng'ama nyalo chung' kendo ochung' motegno e keny machalo koda mano chon ni yudo ka ne nitiere leadership style ma iluongo ni dictatorial leadership ma baba ema wacho to mama winjo to nyithindo timo to sani yudo ka wan gi democratic leadership ma baba wacho to mama wacho to wa negotiate wachopo kumoro e diere to nyalo dhi koro nitiere options mosebedo nikech riekni ma waseyudo to komino ni nikech koro wan gi options ni gin options mabeyo koro sani demokrasia kaka nawacho dwaro discipline knowing what to do where doing the right thing all of us parties tema ma involve baba gi mama just doing the right thing kata e mesa ka koro mama tiyo to baba tiyo an campaigner mar equality kama mama tiyo to yudo 50%, baba tiyo to yudo 50%, an kaka wini, ananeno ni jiteo kel 50% olokre 100 to wagogo budget. Koro miano okayie gi mine mawacho ni pesa na mara to mar dichuo en maro, ano kayiego, mano mana mara, okochuno nyaki ine life kaka neno life, but mano kaka neno life. Ananeno ni jite neno pek, tich tek ne jite. Wate wan gi lwet ariyo mano en ranyisi maduong' kuom Nyasaye ni wate onego bed ni wakelo fair share de bed ni dichuo onego bed ni kelo mo do bedo gi lweda adek to dhako bedo gi lweda achiel the fact ni mon ni gi lweda ariyo to chuo ni gi lweda ariyo mano nyiso ni nitie equality moro kanyo. God expects us to be fair ka koro wadwa keto Nyasaye but kata mana just wagol Nyasaye wagol lemo
wagol biblos wakela mana ratiro mar dhano tich tek ne ji tek kaka tich tek ni Cleophas kaka tich tek na koro ere ka hero ng'ani adier ang'o momiyo adwa ne osandre ni en kokele 2,000 to 2,000 na emo adwa nwadire to an 5,000 aoro ne jodalawa. It's not fair. Mano kanyal claim na hero ng'atni ineno koro mano apply both ways dhako gi dichuo to mano mana e weche mag uchumi kata weche mag respect ka koro dichuo neno niya ini neno kaber ni mondo mi idhi ka Freddy mabiro kawuono ni iluonge ni Freddy ng'a kata ken jathum mabiro kawuono e Ramogi TV ang'o momiyo ini neno ni ber ni mondo iwuoga mokiwacho e ot ka ni idhi kama ti idhi kawo thuolo machal kama to dhako kodhi to litni onego bed ni wa exercise doing the right thing ne jite fairness to ne jite kora feel ni nikech wan gi demokrasia mang'eny to waonge discipline e kuma gwandruok donjore ka intie kaunti ma Kisumu wagunero kamano kuom yudo thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono gimada mana timo wada somo mana ote manitiere ka waduogo to tieko mana bang' dakika achiel ma wada yudo ka sani mana mondo mi wasom ote mantie kate Facebook bang' kano seketo ote wa karakanyo wada somo gi mana kanyo Jack Juma Jalego wacho ni kan nyang'oma Kagela sedonje twak kendo chenro chon maonge leo Josephat Woodley Gala Ochieng wacho ni oyudo makare osemolo kaka pile nitie jogo mane oro ote gi kendo wadhi yudo kata e Facebook marwa live mantie kanyo nitie jogo makwayo ng'wono Nyasaye mondo dhi e gwenge mopogore mano Chieng' Wuoda erokamano ahinya Jona Pidio yaore ka en Embakasi osemolo kendo an kae wacho ni an kodu kendo mano Ibra Ponyi akete mana e Ramogi TV kae amor gi twak ma wini kelo aneno ka ntiere ng'ia lego kar kae wantiere gi Patrick Okeyo wacho ni an daka opala chuogo ng'ato ka ng'ato maya bibi yangu mano Dola Kabari oketo we Dola Kabari mano okwayo chakar kanyo bende wanyalo mana neno mamoko bende mawuok kuom Joyce gi Sharon kasomo ote moko mabende aneno ka ntiere Facebook kaindi Kevin Arucho wacho ni Kevin Arucho kanimbita kae anto okanyal tugo lweny ne hera yawa tho nikech nyiwa gi tinde wuondowa wajoma chuo magima alaro kod wuoi wadwa onge mano pach Kevin Arucho erokamano ahinya Victor Marcia wacho ni osenyum in chon time ka entiere Alego Karapul ka entiere present ka Charles Luanga Ogato bende wacho ni mar Nyamira County well standing and represented erokamano Sharon kata imbende kinyalo somo moko kuom ote mana mapiyo piyo wana somo moko kuom ote ka indiana no engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni real love to nyalo miyo itug lweny andiere moro alalo ko ka dhi youth service for 2 years kana duogo tayudo kama ne osiep na ema okendo my best girlfriend mere mano maka manyone siwaya Irina maiwacho no yaore minosela mor kodi jaber puonj ni moraga aneni live from Ngong gorete wuor Nyaradega imbe ni wacho ni seche moko jachien nyalo idhi mipok kipodho kuom ng'ato giteko nite era gimire majowa ana awuok Migori town koko mano asomo ote mogik Rose Alan iwacho ni self control onego bed kuom dhano seche te especially for a public figure irango gimoro amora mitimo dimbruok mari onego bed malo kata kamano kik watem jowetewa makalo e weche mapek ok ber gin bende gintiere kama tek mana kama ng'ako Ramogi Ajwang' bende wantie kanyo gi Teresa Nyango owacho ni ng'ama tugo lweny magera mano ng'ama okia gima timo John Obongo anda owacho ni kaponi uchwanyoru e ot ber ka ulose kindu nikech dibed ni ka ji ochwanyore to were to kata wan doko nyuolwa mane kako wacho kane Facebook kanyo Adamar Jacqueline tuned in from Calcutta mano wacho ni mos na Winnie Wadera Winnie watieko twako kinyi masane mane bwo nyiriri 30 watieko mana twak sani wachni mogik kendo ote mari minyalo bedo go gi joneno magwa kendo johera mag Ramogi TV ka watieko sani ke wuki kaunti ma Kisumu erokamano bende kuom yudo thuolo ma okinyi masani Winnie anaduoko erokamano ne nyikwa Ramogi maneno maloso kodwa agone Ramogi TV erokamano kuom kelowa e studio mondo obed kod twak ma kende ma wabedo godo kawuono ni kendo aneno ni wabro medo twak mang'eny nikech pod wan gi weche mang'eny ma wanyalo go mbaka e oganda luok to an dwa mana ni anyisgi ni gibed gi weekend maber agone irgi erokamano thuolo matwa kod okinyi ma kawuono ne in janeno marwa mar Ramogi TV e twak mokwongo mar Rupiny mane waloso ewi ka ditug lweny nikech hera kete mana ka mabiro en ng'e jothumbewa nikech ma en Ramogi TV to kae mwakelo ni sigana kod nyiso
lony marwa gigo mopogore opogore kendo wakendo jolony mondo twak kodu. Erokamano ahinya Joyce gi Sharon kuom bedo kodwa achiel kachiel e twak okinyi masani. Med kete mana ka ma en chenro mar Piny. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir.